Ten loch nanga ochako timo nonro ka otenre kod tho mar japuonjre manyako ma jagrida boro e skul mar Magote sub county Masuna West county ma Migori ma wacho ni ne obambi ka pok ode mowito ngimane kod chich manyaka sani pok oyangi. Wuon japuonjre ni ma jahigni 13 Joseph Ndeso wacho ni japuonjre ni manyinge en Teresia Adhiambo bang' chiemo otieno manyoro ne odhi nindo e jikon ka bende kano chopo kinyi makawuone mano oyudi ka onege. Ruoth marito Suna South location Millicent Atieno Tinga wacho ni pok giyango gimane nyalo miyo achich mapok oyangi neg japuonjre manyako ne ka omedo ni chenro mag timo nonro sane dhi mbele. Familia kod jodak ma Magot dwaro mondo mi tenda rita kwe oru chenro mag timo nonro mar ng'eyo ng'at ma itudo kod tho mar japuonjre no. Na video oda kanyo nindo kar mo sapaga chiel radio wacho sapaga chiel tanyiso min gini dhi chiwa teri mondo dhi skul nikech no wacho ni sapaga chiel oikore idwaro gi sapaga riyo wangi to ka min gi wuok to duongo dot di boro to nginga ma wuoyo to ka wuok ang'o motimore ot ka dhiro dot tano ka dot tek to ka chaka tuomo mar ariyo to bukore dot odhunkore ka ng'iyo kama nirano ko onge ka menyo gi iye kocha taneno ka nyathino liere tol mar dhiang' kata ng'amu liere akia kata gimo liere akia nyathino liere ka winyo kamano. An penjo na mana penjo, I don't know the suspect, but penjo mara ni en niya, dwa bedo kama nyaka karang'o, to next victim en ng'a? En miyo kaka an, kose en nyathina moro, to victim to dwa bedo ng'awa next. Na kwayo, oriwore gi skul kumane nyathini some, mondo tim kaka inyalo tim mondo wayud jatim timni. Uchunguzi dhi tim go officers mono bire ground kaachiel kod wan administrators manie ground mondo wang'e ni to en ng'a manyalo bet ni otimo tim marach ma piny kuro ni. Jodak ma Bomula obago ng'anyo mamuol e wang' apaya maduong' mawuok Mateka kochimo Bomula ka ging'ure wi deko timo nonro e wi tho mar mane en obila George Makano manong'ere kaka Salim. Kaluwore gi Stella Makano ma en jaod mosenindo, jaode noyudo dhi e nyasi mar ik mar jirande kamano one simu ni en kod wendo molime dala. Kanodok dala nomonje kane pok nyathine yude kochuro remo machiegni gi dala. Stella koni kuom dweche 6 koro pok oyudo ratiro ne jaode seche ma koro jok mano timo tim maundu no siko mana ka buogo ngimane. Nikuja juzi nikauliza DCI wakaniambia kwamba walikuwa wamepeleka simu Nairobi kufanyia uchunguzi sababu watu wenye waliua msa wangu walimpigia simu alikuwa kwa matanga mchana kitu saa 6. Nikauliza mnipe ripoti imefika wapi? Wakasema wamepeleka simu kwa uchunguzi na simu inaonyesha kwamba communication iliisha tarehe 10. Na hiyo kuanzia tarehe 10 tulikuwa tunaongea na yeye, matadasaki walikuwa wanaongea na yeye hata hiyo tarehe 13. Sasa watu wenye walihusika wamekuja nyumbani kwangu juzi. Wanatutishia mimi na familia yangu kwamba mkifuatilia hii kesi tutawaua ama tutanunua watu wapike risasi. Ndio maana mimi niko na wasiwasi, maisha yangu na maisha ya watoto wangu iko hali hatarini.